kama tingo winjruok ma oketie kogno koda piny Amerika kod piny Kenya iwechego mag konyo thieth mag tuoche kaka kahera, tuoche kaka malaria kachiel koda kute mag ayaki, kama sirikal mar piny Amerika osingo keto konyruok e bwo higni 5 mabiro mar konyo piny Kenya e yore mag thieth makamago. Ka opogore koda mano, nyakwarmogi bende lweny manyomoko e kind obila kod jodak ma Isulu e kaunti ma Kakamega bende koro en gino mapok orumo ka ji 63 osemaki kitudo kod tulo makamano, kama bende ng'ata chielo chako wito ngimane ka ji ma owito ngimagi duto koro chopo ji 4. Warang'ane moko mweche mawamiyo pek. Kaniambia huyu ndugu yako ako mmoja katika Kakamega, hebu kuja muone. By the way nilishikwa na hata sikuwa na kusema. Nimetazama ndugu yangu amepigwa risasi nyuma. Kwa hivyo kitu naomba tu serikali tuangalie haki. Familia ya joma owito ngimagi nyoro e kinde tulo da kunyomula Ikolomani dwaro ratiro ne anyuondgi. Wan kaka oganda tugibiro miyo wadhi nyime mondo wabe wayudie kata ka wanie i sirikal, to wanie i sirikal motegno mokodok chien en achiel marwa, bida achiel marwa. Ogai mar ODM Oburu Oginga owacho ni duond bura mar ODM nyaka koro go kwano malong'o motel ne donje riwruok moro amora kata siro sirikal manywanda e yiero mabiro. We are also assessing the various government projects and intervention, and because we are in Nyanza region, we have picked on 4 key projects. Jogoro mogirore sirikal olimo chenro mopogore mag dongruok ma sirikal timo e boma Kisumu. Machiegni nyakoromogi tudri kodwa kaka pile namba marote machuoke na ria deka uchiel nono kao kamano bende wedore mbui mag oganda achiel kachiel idore mbui mar Facebook, mbui no mar YouTube, wedore bende mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram gi mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako eni mbete mar piny Amerika e pacho ka osingo ne jo Kenya ni nonro mag thieth ibiro rit maber e bwo ogirimiti mar thieth mar higni 5 mane chwe kogno nyoro e boma Washington DC e kind piny Kenya kod Amerika. Kalore kod mbete mar Amerika, ogirimiti no geto siro thieth ma omi maino e pacho ka kachiel kod neno ni sekta mar thieth e pacho ka obedo maber. To ka Joyce Oduor lero ogirimiti no bende biro neno ni piny Kenya omedo omenda madhi ne sekta mar thieth kod $850 e thuolo no mar higni 5. Piny Kenya e piny mokwongo e kind pinje mag Afrika e keto sei mar sirikal kod sirikal e ogirimiti mar thieth kod piny Amerika. E ogirimiti no mar $2.5 billion, sirikal mar piny Amerika dhi keto $208 e sekta mar thieth e pachoka e thuolo mar higni 5 mabiro. Betre mar piny Amerika e boma ma Nairobi okwedo weche maliekore ni nonro mag jotuo ibiro yang ne sirikal mar Amerika ka giwacho ni chike mager oseket piny e ogirimiti no mar thieth. The 5-year $1.6 billion commitment on the U.S. side is to give the government of Kenya some predictability and ability to plan for a transition to government of Kenya increasing its commitment to health spending. So the government of Kenya also committed to $850 million in expenditures over 5 years. So that together, the commitment that we made on both sides, it's about $2.5 billion, which is, we think, a very significant investment in the health for the people of Kenya. We are just putting on in paper the similar policies that we've followed for many, many years in this space. And so any data sharing going forward will be aggregated data. In other words, not personally identifiable data. We would test some of the specimens where they didn't have the capabilities within their own labs, so that we would actually continue that moving forward. Also, part of the agreement is building up their lab network so that they have those capabilities themselves. And so we will be continuing to work with that. It's not really a change of what we've done before, but it's really kind of recognizing how we've worked together. Betreno mar piny Amerika bende olero ni omenda no ma Amerika golo ok en hola, to en winjruok ma sirikand Kenya kod Amerika odonje mar tego sekta mar thieth e pachoka kendo miyo piny Kenya owe keto geno mar yudo kony mar thieth kowuok kuom chenro mag jochiw kony. There's a lot of questions about
should we be getting assistance? Kenya should be self-reliant. What about our sovereignty and our rights? And I think that this is really an investment in Kenya's sovereignty and self-reliance, and to move away from an assistance-dependent country, right? We would love to see a Kenya that is not receiving assistance, but perhaps working to assist in other countries. So when we look at the $7 billion that was spent already in Kenya on health, we look at things like the 1.3 million people who are on treatment right now for HIV, the successes we've made in malaria prevention and treatment, and in tuberculosis treatment. And so this is a chance to really expand that into a new era. Will be a transition, a phased transition over time to try to get to make sure that the government has the systems to be able to do this, and that we have the oversight mechanisms in place to ensure that as what was said with President Ruto, every dollar and every shilling is spent correctly. And that's both U.S. government dollars and Kenyan government dollars. Piny Kenya nyaka ting malo budget mar thieth mar sirikal mamalo kod mag counties e thuolono mar higni 5 kowuok e bilion 10 e hik omenda mar 2026-27 nyaka bilion 50 e hik omenda mar 2029-30. Nyiepo mag gige thieth biro lokore kowuok e sirikal mar Amerka nyaka e sirikal ma pachoka kuom higni 5 go, ka bende jochiw thieth misiro kod Amerka ibiro loki mondo obed e bwo lai mar chudo mar sirikand Kenya. Ka ewi mago duto, Piny Kenya nyalo yudo omenda machielo maromo $100 milion ka nitiere lokruok maduong' e sekta mar thieth kaluwore kod ogirimiti no. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano nya Joyce, ka wadhi nyime ni ji 63 omaki kitudogi kod ng'anyo manyobagi e gwenge ma Isulu e kar chung' od bura ma Ikolomani, ka ng'at machielo wito ngimane e kinde yudo thieth, gima koro kelo kwan joma osewito ngimagi e wi tulono nyaka 4. Magi timore e kinde ma anyuola mar joma nyo wito ngimagi kod moko kuom joma nyo omaki ka ywago reyo e wi gima giluongo ni obila tiyo kod teko mathoth kuom jogegi kapod ginyono kar tiendgi ni winjruok malong'o nyaka keti eka giyiene kambi moro amora kunyo mula e alworano. Tulo manyo muoche kido bila ko jodak ma Isulu e kar chung' od bura ma Ikolomani County ma Kakamega owe achiedh nade maduong' e alworani. Mwandu manego gi poko yange okethre skund sekondar kama romo nyonego bagi kod duol mar NEMA mar kao pach jopiny e wiye kambi mar Shantam biro kunyo mula e alworani. Gima nyomo jorakruok e kindo bila kod jodak ma otamore ni kambi no okuny mula e alworano. Kalura kod obila nyaka sani kwan joma osewito ngimagi ochopo ji 4 tok ng'at machielo wito ngimane e kinde mano yudo thieth. E od thieth mar kaunti ma Kakamega warado kod wede mag Conrad Ashioya. Fundi bao kendo wuon nyithindo 3 mawachore ne ochiel gi magina e kinde ma Nyerik odhi e duka. Tulitoka kwa nyumba saa 12 asubuhi tukienda kutafuta riziki ya kawaida kama mafundi. So vile tulifika kwa site, kuna vile kifaa kimoja tu kwa najo ikiwa ni tape measure. So Ashioya nilimtuma aenda alete tape measure kwa muhindi. Vile alifika kwa muhindi, baadaye nikasikia mlio wa marisasi ikipikwa. So kwenda huko kuangalia, nikapata ndugu yangu ako chini amepikwa risasi. Anyuola ni koro dwaro ratiro ne wuodgi magi wacho ni onegi kata obedo ni ne onge kod tudruok moro amora gi tulono. Vile nilipiga simu kama dakika 10 hivi hakuwa anashika. So baada dakika kama 20 ndio ofisa mwingine akashika hiyo simu. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Edgar. Unahitaje huyu mwenye simu? Nikamwambia mwenye simu tulikuwa na yeye kwa kasi. Then nikamtuma tape measure. Nampikia simu ashiki. So huyo akaniambia huyu ndugu yako ako mmoja Kakamega. Hebu kuja muone. Watusaidie tuone ni nini tilifanya mtoto akauliwa. Na kulingana na kama tuko na mfuruko ya maandamano, sio lazima mtu auliwe. Mtu anafaa shikwe, ayuko ndani, aulize maswali. Kwa machiele tesendo bila ma Central Kakamega, anyuola kod wede mag joma nyo maki otieno manyoro, yuagore ewi meko makamano magi wacho ne okoluo chik. Tulikuwa tumelala saa 8 usiku. Tukasikia mlango inapishwa, mabati inakongwa, tufungue mlango. Wakati tulifungua mlango, askari waliingia ndani. Wakachukua watoto pamoja na watoto na papa yao, wakawapeleka nje, wakaanza kuwapika. Nikauliza kwa nini mnawachapa? Mimi mama nilipewa kofi
ile kofi ya ajabu, nikarudi kwa nyumba. Hao watu jana usiku walikuja kwangu kitu saa 10:30, wakaniambia tena, waliniita tu Mama Alan nifungua mlango, tunataka Alan. Nikauliza kama mnataka Alan, jana vile mlichukua Alan mbona hamkunirudishia? Sasa mnakuja saa 10 mnaniamusha, mnasema mnataka Alan. Alan ni mtoto innocent, tena alikuwa walimtoa kwa mpira akicheza. Mtoto wangu hata ajui mambo yenye inaendelea huko. Imagine mzee over 55 years ametolewa kwa nyumba na amepikwa kama mnyama. Hata saa yeye anatembea akilimba, amefura hata mikono. Jodagi karakamano merenyono katien gini winjruok makare nyaka keti ikagibiro yene kambi mora kunyomula e alworano. If the government has agreed with us to mine gold, they must advertise the tender all over the world, and whoever wins should be brought to us. Kitu yenye inaumiza watu wetu, agreement. Tunataka watufanyie compensation, tufanye agreement nao. Tujue ni wapi tunaenda ama wanatupeleka wapi, lakini hawataki. Kamano bende obila yango nikisema ko jiprauchel gadek magitudo ko tulo makamano kapodhi gidhi nyime kod timo apedha. Tuko na MCA wawili ambaye tumeshika. Hao ndio walikuwa na dish pesa. Sijui kwa neba nani, lakini tutajua tu. We are coming for you. We have today arrested 53. Yesterday we arrested 10. That's a total of 63 persons. Kawadhi nyimeni report marchal marjogo makedo raticho ganda yango nigino maduong mathiro tijro riwruoge kod jogo makedo raticho ganda enek ahenya to jogo makinde ka kinde chiwo duondgi ewi ketho mag piny owacho kod apisas mag sirikal. Kaka Ifinya Kidilero duol makedo raticho ganda bende olero ni gisechako kawo pacho ganda ewi paro mar chiwo ler kendo mabiro tayo tije jogo makedo raticho ganda e pacho ka pono ni od bura opuodhe. En lipot moketa yanga kawuono. Lipot moyango chalma ti jogo makedo ne raticho ganda pachoka kode pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Kaluwore gi lipodno, gino maduong' mathiro ti jogo makedo ne raticho ganda en nek moloyo to e kinde magichiwo duondgi e wi ketho mag apisas mag piny owacho. Gigo mamoko gin kaka ndhicho kendo lal kodgi kachiel kod meko margi ataro mar chik. Chal mosenenore ahinya e piny Kenya, Tanzania kod Uganda. We are seeing a collective. We are seeing solidarity among dictators, among authoritarianism. But you know what? The people are more powerful. Let me just talk about the core East Africa nations. 2 men and 1 woman are not greater than the millions of citizens of this region. We are not going to allow them to mess our region. We are not going to allow them to mess the East Africa countries and the bond that we have had. Whatever we have built over the years, we cannot retract. Lipodno bende ofwenyo bad migepe magarita, bad migepe mag doho kod ohelni mag ji giwegi, kaka mago machwalo ahinya lweny mageto jogo makedo ne ratich oganda. E higa 2024, duol makedo ne ratich oganda nofwenyo ni kwan jogo manomaki e kinde ng'anyo ne romo 335, ka e higa 2025 ji 179 nomaki to 15 mamoko nolal godo. Ma e kinde mane oganda oriwore kanyakla e rapar mar jogo manonegi e kinde ng'anyo ma higa 2024. Ten duol makedo ne ratich oganda KNCHR oyango ni gine okang' mar kawo pach oganda e wi paro mabiro chiwo ler kendo tayo tij jogo makedo ne ratich oganda pachoka. Human rights policy cha ema nyaka wakuong wasoe wach human rights defenders. Nikech human rights policy no en document mar sirikal. To document mar sirikal ema miyo gi ratiro gik ma onego gitim, having been identified ni en one of the issues manyaka wa titije. To gimoro mokwongo ma policy no wacho ni nyaka wabed gi a legal framework ma protect human rights defenders. Nikech osenenore ni human rights defenders sometimes ineno gi ka jok ma tijgi tek, jok ma thago weche monego bed ni timo. Koro wan watemo make sure ni gibedo recognized as a very critical component of society and also role magi play e watch development. Nyasi Mariango Lipodno nokelo kanyakla jogo makedo ne ratich oganda mawuok e riwruoge mopogore opogore ka gichiwo siem mager ne tend arita pachoka kuom rem chiwo arita kaka owinjore e kinde yiero madito ma juma mokalo. Judging from last week's by-elections,
the stakes are heightened. The indicators and the writing is on the wall that there may be greater surprise. Is are we prepared to respond by demanding for prevention and ensuring that there will be accountability? We call on state duty bearers that this is the time to demonstrate that you will take action and guarantee to the citizenry that as we approach the 2027 elections, every citizen will be protected. Every human rights defender will be protected. Efinyakide, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar jogoro mogirore eten migepe mopogore kotele kod jagoro emigao mar arita kwe ne otimo limbe matich e kaunti ma Kisumu kama ne gichuo wangi e chenro mag dongruok e kaunti no. Jotelo gono limo paunde ke ma Kisumu kar gero ute manego gi yot ma Lumumba kar tiegruok mag chenro mag nembe kod kar romo maduong' ma Kisumu. Chenro duto michwalo gi piny owacho kaka yot ting'o malo dongruok. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Kane otelne gi kod jatelo mogirore migao mar arita Raymond Omolo, jotelo go ne ochako odiochieng' gi romo moyiedhi kama ne girango kaka inyal ber chenro mag mbui mar piny owacho e-Citizen mayangore ni osebero chenro mag piny owacho maromo gana 22 pacho ka. Of note is the progress that has been made with regards to service delivery to the people. You know about the services that we offer on the e-Citizen platform, which have increased to in excess of 22,000 services. We were reviewing issues around various legislative kuma karhem komar tudruok ndeke ne ogerie mar bero wuodh ndeke pacho ka. In Nyanza region, we have picked on 4 key projects that we are visiting, starting with this particular project at this facility, Kisumu International Airport. This is a new tower that has been put up to support the aviation and the team at KAA together with the KCAA and all the air operators. Aviation is a highly regulated space, and we must be up to standard as per the ICAO international regulations. And one of them is to ensure we can access end-to-end of our runway. And that is one of the reasons which necessitated the construction of a new control tower. Negilimo bende kar tudruok mar chenro mag nam kaka yor bero weche arita, limbe, tudruok, wuodhe kod ohala e nam lolwe. Visiting the Kenya Maritime Training Center, which is also supposed to help in supporting the search and rescue operations and navigation within Lake Victoria. Bang'e jotelogo ne ochope kar dak ma Lumumba mar chweyo wangi e gedo mar ute manengo gi yot chenro manyaka sani ndiko rowere 1,200 pile ka pile ka utego oting'o dhoudi 2,384. One of the critical pillars of affordable housing was to generate employment for our people. We are already doing another 18,000 units in this region that are ongoing. So we can see the essence of what we are doing in this region and in this country in terms of affordable housing. Minewa ka achiel gi nyithindewa oyudo kama ginyalo yude daily bread kendo adiera mantie. Weche mag security orumo Kisumu. Nikech ang'o, vijende oyudo kama giwuok gokinyi ka gidhiye karomo odhiambo ng'ato oseloso gimoloso. Omiyo wanyalo chiemo kata kok wakwayo ng'ato kaka wajoma mine. Kaka rais nyo wacho ne odhi ndiko plumbers ta. Warite 2027 ochak koda. Etie gedo mar karomo manyasani mong'ere ni Kisumu Conventional Center maigero e bomano igeno ni biro miyo rombe madongo machalo mag loch gwenge kod mamoko chope boma ma Kisumu. And where there are gaps that needs us to intervene, whether there are issues with the completion status, whether there are issues around funding for them, or whether there are issues around to adjust or readjust how the programs are being implemented. And also to be able to create or have a justification for the need of expansion of some of these programs. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Waduogo boma ma Nairobi kama jodongo Luo ma Nairobi e bwo riwruok mar Luo Council koro siemo wang' oganda onagi mondo gimed tiyo e twech achiel kendo kigiyie poggi. Ne gilero ni sani koro ema oganda onagi onego bed kanyakla achiel ahinya to seche ma koro yiero maduong' ma higa 2027 biro. Jodongo kane otene kod Peter Ohaga ne oseyo mokalo tungni ma osebedo ka mienjo e kind jotelo ahinya to gwenge makaluo. Gino ma giwacho ni biro keto oganda kama diny mokalo. Ne gikone jotelo mag siasa mondo dhi nyime gi konyo oganda kendo chopo dwaro mag dongruok gi sani motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo gibed kod horuok nikech kaka weche waneno ka dhi jotendwa bende motelo nwa mag siasa waneno ka pogruok betie to mano oke wadwa ni pogruok bedie i oganda wawegi wadwa ni gibed ka giwuoyo gi dhok achiel gi winjruok kamoro achiel mondo eka ogandawa obed kod dongruok madgiyudi kama kwe onge dongruok onge manyalo betie. Ni yien kogore piny to winy ke keno nitie sani ji ng'ato golo pache ng'ato dwaro wiye but gimong'eyo kaka oganda Luo ni pod wan achiel ma weche gigo ka wabiro winjo mkech wan to pok wawinjo waneno gi mane media to wabiro luongo gi kaka nyithindwa to wabedo kodgi e ofis maduong' mar ker odonge randa motelo ne joluo duto piny mangima to wawinjo weche gigo e odwa mondo wawinjo ni to ka en lweny to wuok kani tang'o momiyo gigore mondo wadong' kaka wan oganda Luo achiel marwa e tekowa kendo ok wabiyie mondo aduyo donjo dierwa ochak tugowa. Wakwero gi ni ok wanya pogore. Jaluo chung' kamoro achiel gi nyikwagi manyora iloweyo to gi minyuolo sani. Yakoromo gi sachiel gi dakika 19 wakawi mokwongo chendo en marang'ich wila no ka otomoloka Ramogi TV an jamta wuda Awasi Boda aneno news maler from Awasi Boda kana jamta iwacho ni news choponu maler erokamano ahinya an lawi wuoda Dorian Rinya neno chenro e yo makare to mosna Ochoro Ayoki ka en Semereru erokamano ma Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo kendo atimo mos ahinya ne Nirwa Joseph Ochola kuom tuo neno kanyo Nancy wacho ne Ramogi TV e yo makare weche mag tungni mag mula onego ng'i maber ok mana e gwenge ma Kakamega kende kata e gwenge makaluo. Nyakoromogi wakawe machuok sa 1:20 kikidhi mabor waduogi weche mamoko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda. Pende ok awi. Mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic.
Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyathina, bed king'eyo ni ine chi wuojo kabajwa kae. Ok en niti. To gima wachono e okang' mara mogik. Kendo wadhi nyaka kadho wadnam chumbi kama moko kuom jokanyo mag Duond Buch ODM Mombasa onyiso luoro ni pogruok mosechako nyiedhore e kind jotelo kidek rocho chenro mag dongruok mosebed kitayo kod chutho kata itayo kod counties mag Luo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, moko kuom mine manie Duond Buch ODM ochiwo ranyisi mar kaunti ma Homa Bay magikoni yiero ma Kasipul chal ni okelo pogruok e kind jokanyono, gino magikoni kidek rocho chenro mag dongruok. Gijiwo jotendo nagi mondo mi olos gi duol achiel kendo giket thenge pogruok mag siasa makidek bedo e igi ka girito yiero mabiro higa mar 2027. Broad base kae nigo jowari adek manyoni kanyo goeko usechako utungo wigi ni mondo bi ochako dogogore gi jo siasa. Jotelo mag joluo ok wabiyie. Doguru chien, beduru kaka jotelo mapinje moko mariwo wi jotendgi. Wereuru gi Gladys mondo oger Homa Bay. Homa Bay achiel ni enigo making'iyo counties moko mag Luo goeko. Ere county matich osetire malo Homa Bay. Kaka wan mama, wan wayes gi mama. Wahero Gladys Wanga. Gladys Wanga en mama matiyo. Ma Gladys Wanga kanyo yudo gavana mar Homa Bay. Homa Bay ber. Matindo tindo makoro ketore ni gin gidwa ketho siasa mar Nyanza ema gichunge gigolo mon gichulo mon mondo chunge ndara mondo chak yanyo Gladys Wanga. Wan kaka jo Mombasa kwa biye gi wachno. Haki ya kina mama anaijua ni mama. Sasa tunaomba kama wana wa ODM wa Mombasa na walioko katika nchi ya Kenya, kila tabaka mbalimbali waumuunge mkono mama Wanga. Muangaliwa mama zetu wameamua kupigania nchi, wameamua kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa hiyo muachie na wao nafasi. Kowuok Homa Bay nyaka gwenge mag Baringo, joma mine wuok ayanga mar kelo lokruok e alwora margi, to ahinya kinde mar nok chiemo e kinde ma lokruok kor lwasi kelo lwenje mopogore opogore. E gwenge mag Migingo, joma mine ywak ne lwenje magin godo kod jolupo mawuok e piny Uganda magiwacho ni mayo gi rech kod gigegi mag lupo. Ka mine mawuok e gwenge mag Pokot bende olero pek magikaloe kod yore magiketo e tenge mar kelo kwe pacho ka. Aisa wache mag Kenya UN Habitat Susan Nakhumicha ojiwo kenge mamine gi oketo maneno gi tieko tulo mopogore manitiere gwenge magidakie. Tulifundishwa hii maisha ya hii Kenya yetu. Unaona kesho atanijengea nyumba, ataninunulia Koro wan gi shida gi Waganda waonge gi kue kodgi. E sechegi ibiro yudo kaka an mama. Samoro an mana gi bot achiel. Akaw loan. To adhi agogo budget odhi nam. Gigi ok oduogo. Jolono ok bi ng'eyo ni gogo niketo godo gik moko iye e bot odhi nam. Jo bank biro bandi. Tuko watu karibu milioni 52, karibu about 50 million Kenyans. Nusu ya hawa wa Kenya milioni 52 ni kina mama. Kwa hivyo kama kunaweza kuwa na maendeleo ambayo yatapeleka Kenya mbele, lazima kina mama wawe kwenye mstari wa mbele na wahusishwe katika hiyo maendeleo. Na vile tumemsikiza Mama Jennifer vile ameongea, it is clear that the climate crisis extends far beyond environment. It is a development dilemma. It is a peace and security risk. Unmistakably, agenda challenge. Tunajiulizanga kila siku, amani ni nini? Amani ni nani? Tukajua kwamba amani inatokana na wewe. Amani inatokana na wewe. Yale yote ambayo tunaipitia haina maana, lakini tuone amani ikienda mbele. Maana amani yangu kama mama
tulikuja kugundua kwamba wamama wakikubali amani atawezekana. Joriemb bodaboda e kaunti ma Migori opogore paro ka otenore kod chenro mag choko omenda mag liel kod dongruok ma itimo e genga peyni kod chuny bombe e kaunti ma Migori. Pogruok bende nitiere kind joriemb bodaboda ka otenore kod golo osuru ne ten kaunti no. Pogruok kind joriemb bodaboda e kaunti ma Migori pod medo bedo maduong'. Ka nyaka sani nitiere gube mag joriemb bodaboda magolo chung' mopogore opogore e chenro magi kaka joriemb bodaboda. Pogruok ma kama stud kod josiasa obedo nyaka sani kosedonjore e chenrogo mag joriemb bodaboda nikech ginte kod ajenda mopogore opogore. Nikech kaluwore gi stages ma wan godo, ng'ato ka ng'ato nigi right mar support ng'ama odwaro. Kaka stage antiere gi jok ma support Ochilo, nitie joge Nyamita, to antiere gi joge Masara, to an gi joge John Pesa. Wakikore masa mora mora wabro kawo sides, nyiso ni koro ok wanya tiyo kanyakla. Siasa gi osebedo ka tiyo gi nyithindwa e yor fujo. And mano wakemea kwa kauli moja ni hatutaki. Nyaka sani nitiere gwenge ma joriemb bodaboda ok golo osuru e kaunti ma Migori. Ke gwenge moko to joriemb bodaboda koro golo osuru. Very well that we are supposed to be paying tax. We are aware because Migori County is our county. But there are some agreement we made with the county government. Out of the 3, we have received none. That is why we insist that before those agreements are fulfilled, we are not going to go back, we will not pay tax. Chenro ma choko omenda ma siro chenrogo mag liel kod mag dongruok e chuny bombe ma itimo go joriemb bodaboda bende nyaka sani koro osekelo pogruok e kind joriemb bodaboda. But we realized before even starting the Harambee, some goons were sent. And when they came to the ground, they were telling us that they will not allow us to conduct any fund drive there, any Harambee, without consulting the county government. Moko joriemb bodaboda mowuok e sub-county ma Suna West wach ni piny oselony kendo ok ginyal yie chenro mar choko omenda kata goyo Harambee ma itimo e chuny bombe kata e genga peyni e kaunti ma Migori. Harambee mitokoga e dho ndara gi miyo ji nenowa kaka bodaboda jomoko machandore. An kata kung'iya kama ok achandra. Mi neno kaka jo bodaboda jokwecho. To wan mano nwasea e team wa motelne gi president marwa Stephen Ochingo Kwanyo. Ng'ato kotho solne ure stage. Weuru to kwa jie pesa dho ndara. Harambee mag dho ndara ma ng'ato picha niru aringo dho ndara left right, hiyo tumekataa na tunakemea kwa kauli moja. Wach mar Harambee mithogo e stages ma jo stages ni rocket wagi thoga ga Harambee magiketwa go lweny gi jotelo gi ok wadware chakre kawuono. Bende wadwa ni governor ochung farm na Harambee mora mora migo e town ok wadwar. Omiyo Harambee migo e chuny town kakelo vurugo mondo chik go nyithindwa ok wabidwaro. Wakwayo ni ka ng'ato nigi Harambee oter kama owinjore, kwa mfano sani skul olor. Wakwayo ni ka nitie Harambee kata nitie choko mora mora iter kuonde machalo Migori Primary. Kata bende joriemb bodaboda osebedo ka ywago rochruok mag arita kwe e kaunti ma Migori. Moko joriemb bodaboda bende wacho rochruok mar arita kwe kod ikelo kod ywaruok mag siasa e kaunti ma Migori. Utemane mondo uluongnwa PS ubedo kode piny mondo one kako nyalo timonwa issue mar security niendi, nikech kama wachope niendi issue is more of political than security. Itafute mbinu yoyote ya kutupatia ulinzi, ingilie kati kupitia kwa viongozi tuliowachagua kama wabunge wetu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma. Moko josiasa mag ODM kod jodong Luo kwa jotelo makaluo mondo wuok kod duol achiel mar nyayo kwe kod achiel mar oganda Luo motelo ne yiero mabiro maonge dewo jok mane oyier kata ogwel e sirikal. Kotene kod ogai mar ODM Oburu Oginga kod ker mar Luo Dungi Randa ne gikwayo jotelo mondo kik gore giwegi kuom mano to giket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny. Steve Biko miyo waler. Ka yiero maduong' mabiro medo kayo machiegni, paro mopogre medo mienjo e wi chung' mar duond bura mar ODM ka gichiko yiero no. E kar chung' bura ma Ugunja, ogai mar ODM Oburu Oginga nowacho ni duond bura nosebedo koyo kuom kinde malach kendo nyaka giket winjruok malong'o e wi okang' mowinjore gi luw e yiero mabiro ma goyo koko ni ODM biro siro UDA
maonge winjruok malong'o ewi ber ma UDA biro miyogi. Matiyo kako piyo ni sirkal kako piyo loso no mano ber ano kanya loso kako piyo nikech ating'e ni ato ani siasa piyo to ni ei sirkal ndani koro nyako gine ni uneno ka sirkal nichalo omiyowa positions ariyo madongo nyaka goyo kamano ni kuom gima nchotimonwa to wan kaka oganda to gima biro miyo wadhi nyime mondo wabe wayudie kata ka wadhi ei sirkal to wadhi ei sirkal motegno mokwadok chien en achiel marwa bida achiel marwa. Jatelo no nojiwo jotelo makaluo mondo ket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny to ok siko manyo ng'at maduong' moloyo e kindgi kowacho ni achiel mar oganda luo duong' mohewo jasiasa moro amora wach manosir kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Jowa matiyo otiya owelawre uru gi jomo moket matiyo sirkal kendo nyaka wased gi lwedo 100%. To jowa be ma josiasa be matiyo gibe wawegi mondo gitiya 100% wamigi support mondo gibe gitim kaka maginyalo. Wan kaka joluo onge gima pok waneno e Kenya kae ndiye siasa. Onge chandruok pok wakale. To chandruok wakaloga e kindegi te nikech wadwaro haki kata ratiro mar raia. To moloyo ahinya wadwaga mondo thuolo mondo wakaw sirkal wate. Okama eka mondo landwa implement manifesto mamarwa kaka joluo ei party mamarwa. Emomiyo kwadhi mbele waonge alternative rather than to fight and be in government. Nyaka wakati every possible formula. First to remain in serikali mantiere to moloyo mondo obed serikali with the loss 2027. Kane giloso sach nyasi mar duoko erokamano, ne Opiyo Wandayi kaka jatend migawo e sirikal manywanda. Moko kuom jood bura makaluo bende nokwayo achiel mar oganda luo ka gikwayo buch jodong luo mondo bed ong'ala manyime e chiwo yo mowinjore oganda luo luw bang' lal mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Wamakeuru kendo biro motegno ahinya mana ni jogo manyiso wawinjore. Siri mamiyo oganda bedo motegno en oganda mawinjo pach ng'ata ng'ata mane i oganda no. Kati yiego kati dagi nyaki chiki iti. Nyasi no notele kod ker mar oganda luo Odonge Randa ka achiel kod apisi matayo duolno mar oganda luo maduto nokwayo jotelo mondo kik bed jodonga age to kuom mano giket dwaro mar jopiny nyime. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopuonj mag Kuppet e bade ma Homa Bay obuogo wuok oko e okuma mar thieth mar SHA ma ene gidonje to winjruok bede kind piny owacho kod riwruogno ka giwacho ni jopuonj ok yud thieth mowinjore e ute mag thieth mag piny owacho. Kotangi kod jagoro mar Kuppet e kaunti no Stephen Yogo giywak ni mana osuptal achiel kende e kaunti ma Homa Bay ema chiwo thieth malong'o e bwo SHA gino mosekelo pek ne jopuonj madhi dwaro thieth. E twak margi e apise Kuppet manie boma ma Homa Bay gikoni Kuppet ni kod kwan jopuonj ma ogana 400 maonge kaka nyalo dhi yudo thieth e osuptal achiel ka gikone sirkal mondo los wachno mapiyo. Puonj ma Homa Bay en ni e Homa Bay County ka osiptal achiel miluongo ni Oasis kende mano oket ni nyalo thiedho jopuonj. Kikawo jopuonj mag sekondar michaki medo gi mag JSS michaki medo gi mag primary giduto te ok nyal thiedh gi osiptal achiel kende. Wang'iso sirikal ni kata obedo ni nyocha nitiere corruption manoyudore osiptende moko, cases manotimore osiptende moko, mago en gima union ok motimo. Koro kuom mano wan wang'iso sirikal ni mondo gi stop suspension manyocha gitimo ne osiptendego mondo giyaw osiptendego. Kantie problem moro amora between SHA gi osiptal ma wan godo kae, ministry onego gidonje gilos wachno mapiyo. Makok itimo wachno wabiro donje wachno nikech constitution wacho niya wan gi right, wan gi ratiro mar yudo thieth. To kamano ok nyal timbre to wan gi osiptal ka bano ok wadhi yie gi giro.
Kawuok weche mag kupet wakaw yueyo machielo chenro en marang'i chwela no kuoro ote e mbui mar Facebook opija jachuma wacho ni mar Nyamasari ya Kisumu aneno maler kendo makare kawan Nyamasari ya Kisumu kod min oda Mama Brighton asiro ker kod jochuma duto ma Kisumu weche manyien chipon wayo maler kendo makare kawan Nyamasari Ras Brayo wacho ni weche manyien chipon ka intiere Kisumu Bus Park Odhis Ndui wacho ni antiere e chenro nyakoromogi waringo wadhi duka matin wadogo chitieko weche manyien kikidhi mabor chenro en mar Ang'ichwelo. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Jumapil ni e chenro mar Injili kalo. Riwri kodwa e lamo makare, ka watero chuny wer Nyasaye kanisa maler mar Full Gospel Churches of Kenya. Kodwa e achiel, ka wapako, ka walamo, kendo ka wayudo wach makelo geno, kwe, chang, kod ngima. Kitayo wagi jadolo Bishop Charles Kokoma. Ikiwe thuolo ni bai, thuolo mar bedo machiegni gi Nyasachwa kod jowadwa, kendo ka waduoko ne Ruoth erokamano. Jumapil, chakre saa 3:30 okinyi e chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Opak Ruoth kidwa keto wendi kaka sikiza kimari idiyo *811 *406#. Kar Ramogi TV ema choko wawa duto. Don't you understand that the government is always right? Ansir kalo kubutugo koda. Ne manye na jawelde. Mano yile mi wacho, an gi mase wacho. Bingeni didhi e campus gi kama gido kitimo. Bwana kata government nigi gowi bwana. Mayo Nyasaye nyaka laga ya nyako cheko rose luongo nyathine dwa ma pesa yawa. Nyathina. Manyasaye umiya. Sylvia Naheri. Things were helter-skeltered. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machigni papa Gor Mahia otimo ikruok mogik motelo ne mashemeji dabi e kindgi kod AFC Leopards tugo mabiro bedo Jumapil e alap ma Nyayo. Kocha mar Gor Charles Akonor owacho ni ma en tugo manyaka gilo mar luoko nyinggi tok timo marach e tugo mokalo. Jotugo mag Kogalo bende neno ni loch ema dhi konyogi ni mar ne en wichkuot kano logi gi Bomet gonde 4-1 e tugo mokalo. Jabak mar Gor Sylvester Wino olero ni ok ogomb paro tugo mokalo kama ino margi koro giketo e tugo mabiro ni magin gi geno mar yudo loch. Mar dhi bedo mashemeji dabi mar 98 e kind timbe ariyogo. Well, I think the team is okay after a very difficult week where there were few accidents here and there. We've been able to calm down. Everything is fine. Players are ready. A very good atmosphere, positive one, and we're looking forward to the match. And we've prepared adequately. We believe that on Sunday we will do well and impress our lovely fans and see that we come out with a victory.
It's very good. Even in our bars, you see a lot of players happy, dancing. You know, this game comes with a lot of pressure. But when you have players heading to the game and they are okay, they are normal, they talk, they live normally, it's very good motivation for the players. Because as for me, if you go into this game with a lot of intense and fear and panic, it's not going to work for you. So I'm happy seeing my colleagues happy. As you can see, you are here. We are playing some fun game. We are having fun, even though the game is big. But we are very okay and we are ready for the game. It's a big game, and we really want to win. For the fans, for ourselves, to make sure we cement our position at the top of the table. So it's a match that we really want to win, and we are going to do everything on the pitch to make sure we get maximum points. I think our last game is a match that everyone wants to forget, especially Kogalo fans and players. It wasn't a good day for us, and I think this is an opportunity to redeem ourselves, to bring back the confidence in the team and also the support of the fans. Jatend migao mar lweny Soipan Tuya otelo ne nyasi mar keto mise chakruok mar gedo mar alap tuke ma Kipchoge Keino e boma ma Kapsabet e kaunti ma Nandi. Pauno biro ting'o johera mag tuke 10,000. Alap tuke go idhi ger e lo maromo ekal 12 kendo gedo mare idhi chung'ie kod migao mar lweny. Igeno ni tich mar gero alapno dhi rumo kochopo Disemba higa manyien. Alap tuke no dhi bedo manyasani manigi kar goyo adhula kod kuonde ringo manie rang'iny mar piny ngima. Kuonde goyo rako bende dhi keti manyasani alabno. Source of champions hakuna stadium. Stadium imejengwa mahali ingine kidogo hapa, lakini hapa where it is the source of champions. Nikaambia rais na deputy president, mimi siwezi weka pesa ya county government kujenga stadium ndogo ambaye sio standard, yet you know for a fact all the medals ambayo imechukuliwa Kenya hii, kama ni ya marathon, kama ni ya 800, kama ni ya gani, mingi yao imetoka hapa Nandi. Tuke mag volleyball maiga kaiga ma Kipchumba Karori Volleyball Tournament osidhi ayanga kawuono e magawa moro kabende gin tuke mabiro dhi nyime kanyo ero. I request that the tape, sindio, hivyo ndo tunafanyaga. No, the crowd. I think the most important aspect is that we are launching the second edition, and we are trying to build the sport bottom from the grassroots. As the government is building the stadiums and the infrastructure, you cannot have it successful if you do not build the playing community from the down. So the launch of this second edition is to make sure that the supply of talent and to make sure that we entrench volleyball in the country and we create and build its space, because for a long time the footprint of volleyball has been shrinking. Nyakoromogi mano kende thulo mane wan godo weche manyien mag ang'ichwelo otemo donga biro samo kanyo weche manyien mag sade kero kamane nyakum ka thulo mari mar bedo kodwa nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno.